Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho biro siro jopuonjre maromo 14,426 mane oyudo thuolo e chenro mar piny owacho mar Elimu Scholarship program ma higani. Koloso yango jopuonjre mag siro higani e kar romo mar Bomas, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni ne oyier jopuonjre mane otimo penj KCP higa mokalo to ne onge nyalo e kuonde duto ma pacho ka. Ma en tielo mar abich ma piny owacho chwalo sir ma kamae ka ne jopuonjre gi magin mokwongo timo penj mar KCSE higa mokalo. The additional 14,426 we had about to launch today means that the government is going to give hope to 52,000 runners across the country. Without doubt, the program is the greatest demonstration of the fact that education has the capacity to break the intergenerational cycle of poverty. I would want to confirm that our own applicants with the Elimu scholars were more than 93,000. We've taken care of less than 15%. So we still have a huge demand out there. I would urge all other partners that they can tap into this particular pool of children who require that particular support as we move forward. E giko juma mokwongo ma irwake jopuonjre klas 9, jopuonjre moko pod okwamo ka pod